Ramogi jonga geno no kinyi mari dhi mbele yo makare gie sani aneno kanyo ka en dakika par kende tok saa achiel mar okinyi. Pile ka pile kochopo kanyo saa achiel mar okinyi wachako twak marwa mokwongo e chenro mar piny. Okinyi ma kawuono thuon wach ma bende wadwa twake e twak marwa mokwongo machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 2:30 mar okinyi otudore kod weche mag thieth. Chal mar thieth e pacho kae. Chal mar thieth e Kenya gi sani chalo nade ahinya to higni 10 koro nyaka ne ayanga sirikal mar loch gwenge e pacho kae. Sekta mar thieth nokete lweta sirikal mar county. Kata kamano ywak osebedo mopogore opogore kalore ni sirikal mar county okosebedo katayo weche mag thieth e yo makare. Mano ka achiel koda kaka piny Kenya oseketo girimiti kod pinje maoko, mano moriwo pinyno mar Kingdom Saudi Arabia ka achiel kod pinyno mar United Kingdom mar mondo mi nurses mabende tiegore pacho kae oyud thuolo makare mar dhi tiyo e pinje maoko. Penjo en ni kinde mabende nurses wuok e pacho kae ka gidhi tie pinje maoko. Mano nyiso ni Kenya kae nitiere kod nurses mang'eny ahinya mar mondo mi gidhi gitie pinje maoko kose piny Kenya koro dong' e yo machalo nade. Kalore ni nurses jathoro tiyo machiegni ahinya kod lakteche. Services mag thieth e pacho kae pod dhi mbele yo makare kata obedo ni nurses moko dhi tiyo e pinje maoko kose ang'o matimore. Kose mano miyo sekta mar thieth ok dhi mbele e yo makare. Mane momiyo kinyi ma kawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod jalup jagoro mar riwruok mar lakteche mano mar KMPDU mano Dr. Dennis Miskela. Wadwa go kod mbaka mar mondo mi wang'e ni to sekta mar thieth kata chal mar thieth e pacho kae higni 10 koro nyaka sirikal mar loch gwenge ne chaki nyaka sani koro sekta mar thieth ochopo kanye. Machiegni ahinya Dr. Miskela itwak mar okinyi ma kawuono chieo nade? Achi maber. Erokamano kuom luonga e studio mondo watwag jopiny. Erokamano ahinya. Mana kaka iseneno nyaka Ramogi Jwang' mane wendo mabende abiro bedo godo kuom thuolo ni duto nyaka ngwachope giko mar twak mar okinyi ma kawuono. Twak ma kama nyaka Ramogi Jwang' in bende inyalo riwori kodwa kichwalonwa ote mari penjo paro moramora kokale yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba mar ote machuok ma en 360 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV X account marwa bende ibiro yudo wa live okinyi ma kawuono @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara Yuda Joyce Odur, Twitter handle Twitter kata X account mara Yuda @JoyceOdur_. Dr. Miskela wantiere kod higni 10 mag devolution e pacho kadwa ni wachak kod kanyo. Chal mar thieth e pacho kae chalo nade? Odiochieng' manyoro e kinde mabende ne riwruok mar lakteche mar KMPDU ne obago twak ayanga ne giwacho moko kuom gigo mabende ne gidwaro. Ka bende koro gidwaro ni sekta mar gidwaro no nywandgi mane twak mabende dhi mbele Bomas of Kenya. Mae biro nikech ang'o sekta mar thieth higni 10 koro nyaka ne devolution chakre chalo nade? Erokamano. Kuom higni 10 mosekadho e thur kacha kane devolution chakre osebedo gi ng'ikruok mathoth. To maluwore gi kaka ne weche mag thieth obedo devolved down. Nitiere kaka ne jok manondiko sheria noketo schedule 4 mane bede iluwo kane igolo weche mag thieth gi other functions tije moko national kitero sirikande mag gwenge. No ka governor kana donyo to noketo pressure mag keto ne ker manokadho ker mar Uhuru mondo o migido services gichak makani temo ng'isgi ni girit mondo ket structures kata ket okang' ma weche go nyalo chopo go piny. To ne gitamre mag ni ker Uhuru ne temo thiro devolution. To koro nomiyo nowenegi kaka ne gacho ni kane gin sis magi umo gi piny nyaka timnegi kamano. To mano kelo challenges mang'eny ni structures kata functions ne okobedo done properly. Pesa ma tije gi ne timo ne pogo keti ko je ka wede thieth no or piny kacha to funds kata pesa pod dong e ministry. Kejo ka ministry mar health basani 90% mar devolution mar healthcare ni sirikali mag gwenge. To pesa mang'eny mogik almost 70 to 80% a budget mar healthcare dong e ministry. Koro weche mag ndiko jothieth mag nyiewo yedhe emoter piny kucha. To kinyo programs mag NGOs manyo ka bekelo pesa yie kaka HIV program, PEPFAR, weche mag TB, malaria itimo gi Nairobi kae. Kech mag kuom pesa ichame. The other day we had the scandal mar malaria gi KEMSA. Ipinyo why should afya house manyo ne ji nets. Like how pesa kako kele to worry in the county mantiere gi heavy burden of malaria. Ongengi in counties manie Tienam gi Donam Chumbi gi Kalua gi Western province.
to imiyo gi pesa to gi budget based on the needs. Kudinga to bet Nairobi koni to go kwano. To miyo mano jo thieth ma thul ka boso ka yuagre ni pesa makoro onge e counties gi osemiyo kaka gibedo treated kaka weche wa itemo lose counties ok dhi maber. Kikane gichako ngiso ni ni magima teething problem ma nyathi ma ko nyuol lake ma pod tie ma pod ile ko dhiuru mana moso wendo uru wabolo so weche. Koro nyalo acho ni igni 10 koro lake pod yes, tie lake yes, exactly. mana weche. Yes, omiyo 2017 no the strike mono tem los weche gi. Ma bende obi gi agreement mag jo county ndiko CBA kodwa ne gigo timo. To the most sad thing ni onge gima negative mane wawire kodgi from pesa mane gimedo ni medowa ne yari gibo ndiko jitich promotions onge masani kinyo most counties wase flag Busia, Kakamega, wase flag Embu, Nakuru counties ma poko promote activity mangato kaka no dhi joburu pachiel kano chakutich 10 years ago mane joburu pa pod ntinya kaka uono ineno tungene joburu gikileo godo kata one day retirement benefits gibo affect issue about employing the acute shortage did Dr. Mose we teach the serikali kataka pokwa chopo acute shortage mano nok mar dakteche pacho iwacho ni wachno mar promotion en achiel kuom weche go mabende lakteche yuago matamra gi nono iwacho ni moko nyalo bedo ni tiyo kuom thuolo mar higni 10 koro to poko migi promotion ka ber lakteche ka thietho e osuptende ma pacho kae onego beni miyo gi promotion bang thuolo maromo nade. Daktari moko ko ndik tich mondi ko tiko internship we kutiko ni kele job group M yeah to ba iga ario to move to N ko gere en gima ka komedo tiyo gisomo to mede kata kama beteni yan kana donje teach almost 8 years pokano ni promotion neno to mangeni miyoji chungi tho ngech Kenya ka wasebet gi one problem ni joma tiyo teach makonyo jopiny gin weche gi ok los ni weche miloso Kenya kani emani weche jo siasa ni ka ji odhi romo kata gomba kamora mora about any kind of dialogue political interest emiketo malo sani ndo ka ko ji dhi romo Bomas to ni wacho ni office of the prime cabinet secretary mane top agenda ma Kenya kwanza nyalo keto ni gi bura ni gi loso weche mag jopiny can weche mag CDF is there yeah. Is that a priority for now? Okay, give me nyaka kone ji magna break need the loss. Kata BBI ni neno kan timo che BBI kan mamiyo gi proposals around health service commission. Jo puonj ni commission margi, police ni commission margi ba bende okapaka kedo waru gi gore go pile gi IG. Judges ni commission margi. Every sector must ni commission. Do ko healthcare kai. Wangizo gini ka weche mag counties gi otamogi. Kechini what year county apart from the governor Did you governor teach? Obey CECs. Most of them making your qualifications given or insist on education. MCA, you know what you mean birth certificate, made to better MCA. Tony Manga page matter discuss a 40 billion budget. One of the things matter discuss the budget and budget man healthcare. How we live and understand in this investment in healthcare. My output. Daktari atama ko kondika jagiri prario ga boro. Ichulo 100,000 nango. Okay, no so wigi abirio. Kono ngeni kaka in MCA ni jatelo. Ongi omsache gima daktari. All ministers isicha. Ongi oni en kichule kia 200,000. So naka consultant ma most senior maybe earn 500,000. So and jatelo and more. So the mutiro which bag mshara mag thieth. In fact, as so bad that some counties kaka Kakamega kilo doctor is selling me a beach per day kako tongo on locum. They don't employ them on permanent anymore. Same with Nakuru. Yeah. Daktari karamana Kenyatta kai. Ma daktari ichulo mshahara na katamana ngama bi utongo madi mjengo kidogo out. Once you're done that means you daktari chunyo tho ko the teach. Daktari you question yourself will they be able not them of give you tuo. Ije daktari kiwacho ne problem to be like pachenti ile mobonge shida ni to dhiongeni maigiwa thagi ipimo to the doctor himself the nurse clinical officer no then might give frustrations okay ani o kongo gol ni thagru clinical so dio kongo los weche ke mathagi bobende poko chure msara loan ka mahitaji bende ntiere gode ot komodake kuma mo ni kelo weche ma omiyo koro ochupo kama ko wacho ni kaji diromo wacho anything a cost of living which man health kabenya kabende in two ways nikota wabende cost of living no ko they high
to as healthcare workers wabendi wa suffer wabendi we also need that pay rise and all that get taxes moment mangeny number 1 number 2 cost of living ka thago jopiny. I've thought about cost of healthcare. Yes, ngato nyal the rego machiem dala ngato nyal the school fees, but the worst of all ni ka ngato tuo sani pinyo mo kaluka Kenya kai nyaki use lopi moro nyaki use deri moro to maybe the angni then eminyedo mondo usi mondo ka yiri kata giba chame odni. So healthcare has been contributed was also kilo weche mag dhier kaluo sani kata unka ubete ngeni ntie WhatsApp groups mangeny ma untire ma ngato ka tuo dhi chango ngato setho dhi chango pesa rielo timbre. Healthcare ma okwa focus on kwa losa nini is the biggest contributor to poverty right now, and that's why UHC which mag thieth manono wacho sani wacho ni you must be able to be nyalo thieth maber moke dhiela lok mora mar yuto edalani kitu. Wach machielo mabende ne uwacho odiochieng' manyoren kaluwore kod nok mar lakteche pacho kae. Ang'eni in kaka daktari Dr. Miskela pono ne ng'eyo kwan jopuonjre mabende otiegore higa ka higa mar mondo mi obed lakteche pacho kae. Wang'eyo ni nitiere lakteche mapok ondike tich to nitiere mago ma kaka iwacho ni osetiyo tichulo omenda matin ahinya, mano omenda ma pile ka pile. Nyaka sani onego bed ni piny Kenya ndiko lakteche adi e tich kae. Kwa wacho kata wantiere kod kidienje mopogore opogore mago suptende pacho kae, wantiere kod mago ma levels mopogore opogore. Level ka level mar osuptal onego bed ni nitiere kod lakteche adi mondo jotuo kochopo kacha kik yud hinyruok moro amora, kik yud achiedh nade moro amora, mondo eka wawach ni Kenya koro onge nok mar lakteche. Ka riwruok mar thieth piny ka WHO wacho ni daktari achiel obene tiyo ne jopiny 1,000. To sani Kenya ma sani daktari achiel neno jotuo 16,000 for par gauchiel. Moko be 17,000. Yes. So that's one gauchiel. Nurses. Okay, nurses, 25 nurses should be able to see 10,000. No, 83 nurses. Out of the 10,000, they should have 83 nurses handling them. To Kenya Mamasani N25, maybe we are less than half. So the numbers of Jomat Tiyo Gijo to Upogre. Counties from 2019, full devolution, every year can almost a GL or graduate to critical internship to be absorbed directly. You're accepted. So from 2019, that program was stopped of automatic absorption. No goal. Because we have now graduating more, almost 15 to 2,000. School from 2019 up now, less than 100 doctors were employed. So you employed dakteche matho. To angomo miyo mai timore, angomo miyo sirikal mapacho kok dwa ndiko lakteche tich. Tadiera jo Kenya duto nitiere kod ratiro mar yudo thieth makare. Daktari kidhi hospital kacha nyaka ine daktari. Angomo miyo ok ndik gie tich. Nikech sekta mar thieth nitiere sirikal mar county kosa angomo matimo. This shortage was about county government. To when they don't understand kaka budget mar healthcare timo. Mondo MCA watching health committee wakae what they made of pesa from this to this amount because of this onyonia ni census wakara rate mar nyuol makae osemedore ikakinyonia ni jopiny ywak ni kagidhi hospital mar sirikal to ngato dhi the whole day makidhi Russia to kaka dhi gokinyi iwuok mar sapar odhiambo meji ok dhi thiedhni to ngato kata konyre kata ma weche thietha kata dhi surgery ingisi ni iri duga after 3 months eka line do chopo mar dhi theater. That is how MCA should thagrok mag jopiny to relate gi thagrok ni gi how to budget for it. Seche ma ikawo nasa achiel emioro nyabola dispensary gwengwa kabodho to nas ni odwa tiyo to do bed gi weekend off to do dhi leave to tuo every emergencies ge maseche mo oyudo emergencies gi to loro dispensary ka jopiny chopo dispensary to mine man mapek madaro clinic ok yud konyruok. Those are the things makade biniwan gi jok ma competent enough to gikelo gi budget to kanisa ning'iyo niya mikao mi county like say watch ni omigi kata maybe 2 billion from the exchequer or 3 to ng'iyo ni they like saying this thing of new wage bill ni 70% of pesa wa moto budget not healthcare already, but if you look at the thing make it healthcare any kind of the to get hospital
to go ketoji. Anoka paponditi kacha nyogere maternity maduong almost 2 years now. It's not functional because okay nasa myalo tie kanyo. I heard of one hospital. Money what maybe a lot of shortages. So this is why we must keep on KMPDU. We always keep on pushing. Building is good. Keto kiyo, all those things work. But there are two of the empty building. Challenge at this school, we school to onge jo pony, onge chalk, onge blackboard. When you push very hard the counties from the MCA all the way through to CCSGO, to the governor, Mondo, they allocate resources appropriately. Because the counties, other counties have done well in hiring more healthcare workers. So, this hiring of them are bad. Shortages, like I know Ramogi with medical officers 32 at one point. Sanegi don't want Chico. That attrition. Because of frustration, your moko way teach, your master, your video school. People have different things. But every time, even before you increase more, replace. Replace. Give more payroll. Somebody else can be hired to handle that. But so far, we come payroll. So now we can take this money when you go tablets in the MCAs. What you go trip care, benchmarking, care ukunda. Priority is what is lacking in the counties. If the counties would keto weche mag thieth mbele, tije mag county nguma lich apart from weche mag thieth, there's no other big role. Mommy is the county mag gwenge. Nina nika woni teach mani maduong ka barabara kera geni loso, CDF geni loso. And what is this one big thing ma counties can sit back. Now I was now watching weche mag healthcare division conference. And you watch weche mag ni wasete mo primary healthcare, preventive healthcare, and look at Kismo drone. Now they with America. That don't go to CDC global payment and OTA office. To be no so you Kisumu Dalomoko. Ni drone mama you can take a mama already or any teroyat, Devoramogo. Mano is not a priority, Mark Kisumu right now. Priority yes, because you cannot take all your money. Ni to one day get why can't we just have no basics banyaka bedio siptendewa nika wasegiro health center dispensaries gi mokero wengi nurses moromo gi youth moromo to some drugs kama malaria endemic zone yede malaria kikosi maybe antibiotics kikosi at least at dispensary health center level then you say every dispensary gi hospital gite until get pull together to be an ambulance in that region basic monego bedo siptendewa. Yeah. Ka otamo thiedho gi magi these basic things. Refer the ambulance. To maki go simoni ambulance ne tagro ko yudeni onge mafuta. Tielo tuchi. Achidh na deng'eny. Yes. Kapod wantiere mano kanyo kata enok magik mopogore opogore ma bende pok ochopo kare osuptendewa mapacho kae. Wantiere kod wasewacho ni isewacho yo makare ni nok mar lakteche to nitiere kata kamano. Iwacho kanyo ni nurses maderom 25 onego bed ni neno jotuo 6,000 koka 10,000 mano odiochieng' ka odiochieng'. Nyaka sani waseneno ka piny Kenya noketo girimiti mano ka ochakore wanyalo wacho ni gimoro dwe mar 7 mano mahiga ni girimiti mar 2 mano mar kao nurses mapacho ka kata mar yiene nurses mapacho kae man mondo mi uge pacho kae gidhi giti e pinyno mano mar Kingdom of Saudi Arabia. Higa mokalo bende sirikal mar amanen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende ne oketo girimiti kod pinyno mar United Kingdom mar mondo mi nurses mapacho kae uge pacho ka odhi oti e pinyno mar United Kingdom mano nurses maderom 20,000 nowuok e pacho ka kadhi tiyo United Kingdom. Penjo en ni e kinde ma nurses wuok e pacho kae ka gidhi tiyo e pinje maoko osuptende ma Kenya kae matende ni nurses ng'eny ahinya ma nurses 25 nitiere osuptende te manyalo neno jotuo 10 kosango matimore jotuo 10,000. Ngini penjo na nyalo duoke dire hiyo. Ni kuom nas mosetieko tich to onge kama dhiye. Kuom nas ma ichulo siling 20,000 bang' somo gitije ma gitiyo ni back breaking. Mano nas ma nyaka bed gi haki mar dhi manyo yuto kamoro. Tuno ka nurses wasani are on high demand because nurses are very good. Yes, kinena nurses kata ma Kenya kama dhi America sani. Kamati kende
nurses abiriyo work every month. To gin nurses are very, very competent. Most of the moment, remote tiegre experience. Gin which bag thieth experience with ye nurses madhi Uingereza. But you know team agreement. Gimakuru mar Saudi Arabia. It's good for their yuto mangi. Kete sani ngene don't need their sport. Jomani yoko. Ema kilo no dollar mongi kumwenga na weche mag majani, weche mag kahawa. Forex number 1 forex ana enda ya sport remittance sani piny masani. When you kasi serikal temo ni karibu ndo jogo dio. The only problem about kaka union. Ene nisi chemika nurses go itero oko. To hospitali wakai to ongema countries kaka Nigeria, Ghana. Sani odonje crisis. Okay, gina thiyo nurses gitema qualified. Nothing got out there. Makolo they don't have nurses. Toka ngiyo mbele kai. Kenya they cope with that problem because one leadership more a health sector. Mark look at the long term plan. Gini actually train and export. Gini one pesa donjo. Because they don't care about me. Sejema hospital my nurse ma experience to onge mi obio konyere to yathi okwame experience my delivery okay. Very soon we're in a very, very serious problem. But for the nurses, it's okay. Let them go. Give the Gimani can improve Gimani. But I heard challenge government me those nurses opportunities here first because I'm very sure. Ninga mine work that like I mad the money teacher or work no more. Ndika mo say the engikro egwenkai. So what you know wa loss of superior temu apong ratio mat gap ma wan gocha. Wa loss of. Then you could want excess. Because you can't tell me Kenya kaisa ni ko ni Pinma Uingereza, Pinma Saudi Arabia, Pinma America, very rich countries. Ningino kinyalo punyo nurses gimaromo. Don't go Kenya no one nurses moromo. No. But currently as we do one keto fuk madunge pinka madi kilo problems mbeleka in a very, very short while. Kwa manonya kwa temu kwero muno kik very a normal thing what encourage. Miskela Dr. Miskela ilaro no yo makare kaka ikinde mabende kata lakteche kosetieko tiegore kaka gitimo internship marge kum thuolo mar higa achiel mondi eka koro pono ni nyalo ndiki e tich. Nurses mabende itiege pachoka nikech sani koro nurses makamago ka achiel kod midwives omigi thuolo mar dhi e pinje maoko gine kinde magitieko tiegruok onego beni luwo laimane mar mondo mi ondikgi e tich gin bende pono no giyude omenda mabup magiyude pachoka e kar dhi hawo omenda makamage pinje maoko. Yeah, nurses kosetieko sombgi to gin gitimo board exam. You know, gino cancel exam. Cancel gi madhiro miyogi penj makise kadho penj ni ekimile seni mar the teach egwenkai. The only challenge matimani ko ni kagidonje system gidonjo hagin very young because nurse in around 3 years. So without a strong union margi mo speak up for them, they're not able to channel these complaints. Okinyaka nurse tijako chulo nurse 20,000 ngamuchu nengi madhano. Yeah. Tuseme ko kikata gibuok gidhiyo koni tigisogenia ni they have to sit for another exam. Mabero kutim Kenyaka it be South Africa kata India. To ngatuma onge pesa mapugo save enough bogyaldi timo that exam. To nyoka kono ne serikali wacho ni ga konyo gitimo these exams maoko locally. Niko that licensing exam ma Uingereza kata ma America no gibo konyo gitimo kai. Which is okay. But we were saying that joke bage madhi Kenya ka bigi corruption mangeny bero ni baby ngato ka mana joge emutingo pile ko launch kotero oko to nurses baby maka lugo to podo maka get frustrated e korgwen so ko yalo streamline this way say way that wajonia wapuonyo kino tiego nurses marom kama for the market wa then wajonia ka gisicho mukama then the rest we can now afford to take out to kikwa goal job already are in the system already are working mostly in human experience to goal dotero oko wamiyo jirani to wanodon ko waongego. My problem as KMPD will call out on that matter. Atobeni wangeni nurses kinde mathoth jathoro tiyo gi lakteche machiegna ahinya inya to ute thieth mopogore pachoka e kinde mabende koro nurses inyalo wacho ni nyaka sani piny Kenya kata osuptende magwa mantiere pachoka nitiere kod nurses maromo nade makonyo lakteche to bende giromo kose mano bende pono chocho chenro mag thieth e ute thieth magwa. Gimakelo problem around the nursing issue ni weche mag thieth masani really specialized. Inga daktari ka bedo medical officer tapunje kata weche mag nyuol weche mag joma mine gynecology kaka somo tinga somo bero gi mar palatal surgery
Did monge we mag theater mag anesthesia same gi nurses sadinti nurses mailuongo ni renal nurses mag weche mag kidneys roko and all that the nurses mag ICU the nurses mag midwife makonyo ji nyuol ineno koro ka you don't have the right number of specialized nurses follow problem which say as doctors we are struggling itimo ward round no jutuo to kioro kada mono chwe yadhni to ka nurse na nurse achiel to ene won mane jotuo praberio kine o chakde chuo yedhe from jatuo mokwongo mochop kucha yadhe no kobiga yude faithfully 8 hours kata katiko kamano or kata pimo sukari jatuo biro ni kitu mar sukari kine chwe yadhe ni mang di pimte timelines onge to kani neno kana wuotho e pinje mako ginti kaka daktari ko jatuo computer mondi ko ne daro this test duogi kiti computer kanyo to kondi koni mayat mi jatuo bende ko re to nas kawa immediately to mi jatuo ma in fact the wards moko miloro America ni nurses onge moromo teaching in with the COVID and all that nurses no way teach mangeny more the other businesses because they have been closing down because of shortages for them if there's no nurse you close that hospital to then ka wana nurse achiel ibo iti badana anything for the hard to stay there but the quality of thieth okay that whole process is not very good that's the challenge ma timre a public hospital kani no ka jopiny yo ka nyani oni nurses masani giro konji o na bi hospital jatuna no bedo treatment right motho gima jopiny ka understand ni seche me idhi ino ka jatuo ni no komiyath jatuo ni no ko luo kera no ko luo kidonda ne yini nurse ni mithogo idhi mtandao idhi complain kito video tikeni nurse ni kata nindo pokro nindo for the last 2 days you be complain nurses woyo ne gimara yes you get frustrations imagine in nurse I don't accept that but you give that no ngaro do you teach kata mana pimodho pokno modho kata lunch no kodhi en kende gi jetuoche to system ko giseje tesini wagi shortage nothing is done along the way you know can jibet stress levels jomoko donje alcoholism and drugs because you see how patients are suffering githo mawuok no ema kelo these problems kinyo for example weche mag maternity you know kata mama Lucy kai ni jatu ni ngaraje no jatu no biro manya thio thoi no kokonye jangata no bleed out ko konye unnecessary udwa deliver ji mama Lucy masa 2 million population honestly miyo man much kayo kamado anyuol erontie kai melima se konye be bleed be ndi bathe koni it's chaos and this call to make your opinion blame the right people magin governors gijo make decisions the poor nurse takes the biggest blame nyaka wakonjo wagi wabende kwa ero ka jopiny thagre toka ber nurses onego be ndike tich kwa wach dakteche nitiere kiwango monego be ndike tich higa ka higa nurses gi onego be ndike tich maromo nade higa ka higa kata ponono wanyalo wacho ni quarterly kose half yearly ingeyo gimoso challenge as a KMPD wange maber ni ideal situation kaka no team ne e piny mangima okonyal yudo kai gi podon gi itwa pod ni Martin but nyaka show some intention ni watemo how berno okudobe ni ka kan wachako devolution kai to kama do get for the better we are getting for the worse we are pushing on this jamani no kai jolwen sani we recruited every year police be recruited every year the point be recruited every year how come you go to weche mag thieth gi dakete program ni every year will be recruiting 100 or 200 doctors and 2000 nurses you know majiyo yoni ka July romo ni ti apply TSC do sani do puko graduate to make TSC number to give wait then as they recruit them every year to jogi doje system matine nitere chenro maler mar kao jogi ke so giti one ninu a healthcare that does not exist mane matemo pejo gande jotelo gini what do you intend kata ene ranyisi e chunyu e timbeu e gik muwacho go ni weche mag thieth ukaw motegno koso ununge mani healthcare ni voters gi kwa faida liko setho tu bilele logo mana rambe gi siasa elite gi mane manyaka kono wapenji
jotendwa mag to bende wacho kanyo onego bed ni ng'iyo kaka nolos duol mano mar jopuonj mang'iyo maslahi mar jopuonj TSC nitiere mano mang'iyo mar polise ama bende nitiere pacho kae mar lakteche ma bende ang'e usebedo kusundo mar mondo mi olosi mondo sekta mar thieth obed e sirikal mamalo duol ma kamano kiloso mar mondo mi ong'i maslahi mar jothieth onego bed ni en gi jomage kata jomage monego bed jokanyo mag duol ma kamano mondo ng'iye ni daktari kosetieko tiegre kuom thuolo mar higni 6 kosedhi internship tindike tich to sara mochamo bende oromre kod kiwango ma bende otiegore godo. Duol oseywago kabisa nikech king'iyo sani joma manage weche mag jothieth gi en county public service board. To board ni kata joma nie iye gin joma ok understand anything kata guidelines ma PSC chiwo ok gikia, schemes of service gikia. Neno ko yudo ka county achiel is doing a good job, county more. For example, mano kaluwore kod public service board mar county yes. Dami ranyisi Homa Bay e bwo gavana Witi jothieth ni chulo mshahara kole 1 month to 2 months constantly from the first day manadonje pa for the last 10 years. To kane mama donjo Mama Gladys oka campaign Mama Gladys, but for a fact ni a count Kenya kasa ni one of the counties which chulo ji earliest in Homa Bay. Ni simply because ni koloni board gitimo change, now doctors have to also okunyal keto kamano ni we have to be at the mercy mar siasa ni based on ngamo win then ineno ni lokruok bete maber kata marach inka isomo kata ngato ne classmates to ni dhiti county X to the county moro to ni ka county modhi eno ne county marach to ni kada mi yombe mi dhi mbele mi kabnya waduge ni because of counties tuti same county to mchera michulo jini bende ok ni county kao osuru magi kawe chiro magi chulo go dakteche hapana. En msara mawuok exchequer Nairobi and taxpayers money. The salary michulo dakteche en pesa mawuok Nairobi ma onge tiende mondo ni county achiel kao pesa notiyo kod maber chulo ji the right salaries, county mondo kao pesa ni chamo timo gik moko make sense at all. You know, in fact there's something only facility improvement fund bill ma we now trying sasa mangato the hospital muthi do thieth mo chulo bill pesa no onego kao go hospital no to tiyo go mondo gimedi yedhe gimedi ndiko jotich gimar gero hospital gi sani kikao pesa ma kaka wan kaka wakani for example Embu ama Kiambu it will also 1.5 million 2 million in that month pesa no ite the county governor amwani pesa ni obote ona obo loso go barabara gibo the get trip Mombasa gibo nyiewo go computers en pesa mukduoge andaza ino kasi mko ni yedhe orumo kem sacho ni wan wase mi yedhe moromo to you owe us 200 million pokno chulowa gi yedhe gikelo negi to jutuo chulo to they don't plow that money back negi chul kem sa mondo med gi yedhe ko ne ku jobo gi shortage gi pesa cha kato dojo cha to ku gole jalo ngama uso nyanya to ko se uso nyanya mo ido hande to do chamo halano be do gi pesa mo okano mar nyo stock modo kendo. We are now pushing most counties. I know until counties mostly West Pokot Guinea mostly sign that bill man facility improvement fund. Ma pesa mi raise hospitali itiyo go kanyo mondo los go iberi go hospitali mondo jopiny o yud thieth malongo. To ang'eyo ni kinde mabende sirikal mar Kenya Kwanza mano mar jatend piny William Ruto kinde mabende ne gitimo kisera margi mar ombulu mano ka yiero mahiga mokalo pok ochopo nitiere manifestos mopogore mabende ne giwacho inya to e sekta mar thieth sani wanyalo wacho ne en higa achiel koro nyaka ne sirikal mar William Ruto chak tele pachoka kaluwore kod manifestos mag Kenya Kwanza un kaka jogo mantiere sekta mar thieth buseneno ka gigo ket kare monyalo wacho ni ero koro wan jothieth wawinjo ber. Manifesto wa Kenya Kwanza no wacho ni gibo ndiko jothieth 2020 iga ka iga to mano pok otimre kaka wang'eyo ko no ido buok kaka ne ker nyiso ni ko do launch community health service jo nyamrerwa 1100 to pinyindo nyamrerwa ni enti yako de kanye to gijo manade to gisomo ngo to wasa ise ka nyamrerwa mitete kod gweng mingiso geni koro gin tijigi wuotho kod ka gifwambo tuoche ka gido kama tuo to gitiyo hospital kage kawo data mag jo pressure gipimo pressure to ko ide ni pressure titiyo hospital to pijo gini kise kawo gitiyo hospital to kawo dithiedho gi ok nyal wuotho kod gweng kika imanyo nyithindo mapok odhi skul moko somo tiro gi skul to idhi skul to ga jopuonj onge buge onge chok onge nyaka get system ajo ni ka kindiko nyamrera 100 to indiko 10 medical officers
ma hospital kata reach a gweng ma ka nyamra paro wuothe kor gweng ni to gi report to maybe daktari achiel gik mag yudo gote daktari ma handle ko tamre to go next referral dikanye. So there should be a proper referral bill ning cause you a kor gweng kai what next. But currently I'm blind maki ngatu wuothe gi tablet odia dia kama data ni ango ndio mama nigi diabetes ni sukari yodo ka what next. Yedhe onge insulin onge hospital kache kata metformin machine ya pime go be onge siremi da chuoki go be onge. So what was the need man diagnosing twino ko kinyal manage just ends up frustrating people get any your ignorance is bliss pinja ndo jo mariek ni kani kyali ni tuono ino kibinye wach ne mang'eny to kidhi kawo idhi timo kata mana screening via vile yido ni miyo mo kani ni cancer mar cervix to what next okinyal thiedhe okinyal confirm anywhere. So mage moto mojo ni it's good, yes, the effort, but the effort must make sense. Yachini kimoto one this is the end time goal ni kwa zaidi jogi to what next UHC mi ni UHC ni wazipo jogeni what is the funding pesa magi thieth kajo guseka mu segero hospital in Australia free. You cannot tell me NHF madi drive at UHC at 500 shillings per month. Tell me a bit me ilo contributory each every month. To Kenya kai only 20% ya tama lo prado Kenya manyuma ni gimshara michulo 80% gijo informal center jojo akali ile akibo convince gi michun gi nigi gol mi abijino kiyonge mabedi kata manaja boda cha ochulo mana NHF cha seje mogo repin mo tour mogo na thieth kota gi no chul for 2 years 500 times 2 years man 12,000 only to go thieth bodo yudo ko tour almost almost 200,000 mana thara man jelo kama riembo mtoka tukose tubo mtoka ni kole kwa insurance mana sara neno pinje mako kaka pinje ma Ghana no acho ontimo the opposite ngoni tax base mika oni je migo ngato ushuru 16% mar VAT cha tika 2% atamana aria yekanyo ticket healthcare. So sasa mangata ngato nyonya gimona mona pinyi kai o contribute health system mara NHF ni ultimo ni countries like Germany atamalo pra boro magjo pinyi ni mshahara kuringa ndogi togi fund then the thing majo pinti mo mara yosen pinti mama jini jupuon jo army police that do countries money contribute NHIF the biggest gikao gigolo gikete insurance magiwegi gitimogo hala gi pesa ni the biggest group support gi bende ugolo. So it's a very huge confusion and mix up marking here. What is the goal? What's the ultimate goal? Nothing to it. NHIF will fail. You say fail manja kwa chuo karaji hospital for some time. Sooner or later koke dia hospital magiwegi okubiru thieth makare bobe ni kindi ikichango gikini kitho kama kuonge to hospitali magji giwegi moko besa ni kidhie to NHIF no kti wacho ni jotije pinyo wacho kende manyalo tiyo. Yes. NHIF bende sani konyo jopiny adira wacho no wacho mar healthcare financing is a very painful thing which osipna mun jawai komin mane chiemo ka du achiel mokadho to ni miyo ne kana oingore gotindo kotere hospital moro magwegi to jogo tamreka umiyo ni tere kete ICU ni gichul deposit. So chiku gigo lelo for me kanye michul deposit. Mamba the time ngelo pesa ni sabich ukinyi ko kapinyiru to miyo ni obidwana wana watu lengolewe. Just because nonge pesa. To okonegedie private hospital ni ngedwa ngedie private hospital. Emani ni niko kidhi kanyo to kitiro ngato ni public oxygen onge ICU bed okti daktari onge. So chuni ni kai nija tu anja mama na nyagide nanja otuore chiemo kai to nangi anako gapenyani to danga ko ga chomkanye adira shia ko sa hospital magwegi because the first choice we make the job mikongo make bo choose whether kanga tibo chango katabroto to is not fair which while some of us don't like no nyana afford but you pin mangenyo nyalo wachino kinangi ka udiri cha midi meosi do jetuni yotho no me pile kata kaka union kwa yuak no ujo lit ne jo piny okwa yuak mar wakendo wan wanyalo wuok wadhi oko wadhi tijego oko can still choose we system ni wadhi but jimi weno ewe jodela unari we jogwengu nadi because we also come from these communities ana akabodho paponditi ko katinga we wachina moka wacho ichi mo lost sky then job no na tho at what cost momio I want the public to pay join wa siche mas school to mara jopiny tingo oboke mariembo headmaster
Kiwacho ni jopinyo join, ginyalo join e yo machalo nade mondo sekta mar thieth e pacho kae oberre e yo makare. Jotuo kadhi osuptal giyud thieth makare, to lakteche kaachiel kod nurses matiyo osuptende go bende oyud lwasi makare mar tich, kik gibed gi frustration moro amora. Japiny nyalo konyo e yo machalo nade. Asiko kawacho give this example. Can I repeat? Nije ma school okethre to jopiny ting'o oboke mar headmaster ma jini school ni nyaka losi. Sima barabara na jopiny pidho rabolo mapang kite ma demonstrate kabisa. Bisiga jopiny ko ting'o oboke ni hospital onge yath. Kata kiti monene ng'ama tho ni ng'ato ani to notho gi system no fail. People don't do that. The same governor, the same MC ma pod biro golo for really no upamone to thoni ne to mano kel gi system no fail. You know, we must call out jima weche otemeni jasisa mo giri mberi ya lielo mo ring mondi ko tingo boke kwa chomo ka governor ibo riembe to kelo openyo ni exini okel ka to Philips onge ye nango ineno openyo ni hospitali nene mfano to yathonge ye nango neno okunya bidoni pile kwa demonstration mo abie barabara demonstrations gi what demonstrate ni open server mane to kata ko open server no to you can feed yourself okunya theory kisa ni kitu kala mana server no kubikonyi. I hope in the next time I know ka yopinyi tingo boke ka luo. Eno boke mitingo ni weche thieth nyaka losi. Wa all lecture kane ochako Kisi county, Kisi region ne refer to Ramogi, Russia. Western Kakamega ne refer to Russia. To ni tinde wane mago gi jotuo yoro jatuo Moi teaching Eldoret yoro jatuo Kisi. Kenyatta kamatie asaido mine mangeny mabiro hospital ubiro clinic ma nikata gi cancer pokru uwuotho gotieno gi bus poko chamo lunch mano ai county mamoro ko mabe biro clinic Kenyatta neno ma bebe nitiere hospital yes niti o biro na gynecologist achiel kende ko biro kae fair onge no ko chiemo ko ngeni ngiyo jatuo kadi ko nyewo ne lunch mondi gi chak thiedhe ke chawadi ngini kata pokusuni onige ineno to ni only one gynecologist in Omabe. Only one gynecologist in Migori. Kisumu nigi one gynecologist maniti do cancer Dr. Ganda. Ma ushige weche cancer ma joma mine. Okawe ukete model no miga thieth. Kuma no you don't kendi koro. You get that? You cannot do that. Nyaka koro wa dogu chire ka hotel wangeni lit ma jopiny winjo gi kwe wa jopiny winjo ni. Wabe kwa winjo lit digi because want to wabita mnani bora ni cover makituo ni tibiro Nairobi ka kituo ni tidhi loka. Sadly jomutelo na gigo might not be lucky enough. Mano ka sometimes jomo guti mu PR diki ngato keno timne sa ni an governor no timne surgery public hospital kai we see them social media kana newspaper kai niko one perfect one sawa kama county to kinyo kata team otimo ne so surgery ginjo mo kole private hospitals manya the chief surgeon wa Nairobi kai. But you have to play PR. Yandemo ko hospital kumati yegwengu kumati yo embuko no dhiwacho ni ko gilony mar loso thiedho kidneys. Ikaw japui mone ni roke ni problem gikedo ni kete ni transplant. It failed tete jatuo ni notho. Because this games maji tuko mag PR ngado kia lori obiro gi nyath ni kemsa. To gipongo lori mana kato mana mbele gi Panadol. Ko jo beja ni yath no kel to yath thonge. Ini jo taxi kwalo yedhe uso giuso yedhe gipando yedhe kara yedhe moter kanyo maonge na PR mana gitu PR. So we must stop which mag PR healthcare to kinyana kete PR ko fail to result ile makanga to tho. That's what you see when you at least got to move in school but no hoyo na barabara maraji boy bu wuto boy do rapeng to my healthcare failure to ema okay no get other option and at ema okay. Kwa mimi niko push very hard as healthcare workers as jopiny to make sure masema jo assembly ya kuru assembly ni the first thing I discuss in which mag thieth sike ni ngalo jo mag siasa gi weche mag PDM gi wuodhe mag dhie they keep on saying pile ni waonge pesa to gi weche corruption matimre county dongo so mo gi kata pile kai ngalo ochulka 16 million for a trip te wacho pesa ni ka meru nyalo ka 60 million each ngata chiel but per diem ko ne main doctors mapesa nyalo chulo all promotions so this money entiere money chama ghost workers opage ye kai tukwele ma makes no sense
priority onge yo makare. Onge priority. To ng'a onego bed ni keto priority ni yo makare. Isewacho ni isemiyo jopiny gino monego bed ni gitimo. Ahinya ahinya mar neno ni thieth obiro negi yo makare. Ka ging'anyo to ging'any ne weche mag ndara kende, weche mag skul, gikete maino mar gi nyake weche mag thieth. Imulo kanyo weche mag yedhe bende ma itero suptende miwacho ni jomoko timo PR. Lorio biro mar yedhe to karambele gin mana Panadol, yedhe mamoko onge. Counties mag onego bed ni yudo yedhe kanye mar mondo mi osuptal obed gi yedhe duto. Bende wacho ni yath onego bed ni tero osuptal kalore gi kama gweng'no nitie. Kwa tiyo kod ranyisi gwenge mantiere machiegni kod alwora mar Nam Lolwe onego bed ni yedhe mag malaria ok kos kuro. Yedhe mitero osuptal ge onego bed ni nyiewo gi yo machalo nade. Jatuo kodhi kacha kinde duto jotuo ywak adhi osuptal to miya mana Panadol kende. Yes, getting into systems are real mag oro yath kor gwen. They be ni pull gi push. Push masana gitigo ni ngato bet kai Nairobi ka kata ka governor's office. Tojo ni yoda nyo yedhe mag malaria 300 million. To giketo tender to ngato ma gingere to kelo yedhe go. Tiyo ni yedhe ni mag yedhe malaria. Tiyo gi counties te. Kama nanti Embu ni yedhe mag malaria. There's no single malaria case manayo doga in Embu. For what? Yes. Yet, when you have pull, means the demand. Hospital na igwengo, nyabuleba chini wanoda roma ukelo yedhe bag malaria, to gi yedhe bag ori nyanja bechando nyithindo gi supplement mag joma mine, to ka gisendi ko demand tiore county. Demand no ngaone go benne ndeko. Facility no, joma tiyo kanyo mong'eyo disease burden gi joma yudo kanyo. Ngato ko wacho ni wato nyabondo kai gima chano Ramogi ken jo ngware ma turgi. Wanoda man umiwa mana implants gi gik theater e mukel no kai. Tutero demand county. To county wacho ni they are their needs. Gindiko budget agi order for yedhe go to KEMSA. KEMSA ngeni this is the overall demand of the yedhe gi marom kama e piny mangima for malaria kama. To bende magi timore joma nitere thieth timo gigo oro demand ne county to ong'iya. They the system opogre. They are using the push system. Magini the yora ora makata mokedwa rioro dia. Yora ore rumbi maonge nonro mora mora. Yes, even the Panadol go kedi Panadol gi actual tumago yedhe no oro nyabola. Neno. If they could listen more to the demand and kaka gynecology thanking anjimadu waro ka wuono ni mi yedhe mag pressure yedhe mag prevent menekik lal remo mang'eny kose konyre. To an maka that is what you work on that. But they don't do that. The other day I told you there's a scandal. Kaluo kai county Morgan Syntocin on an emergency drug magamiyan makonyre. No for 2 days. How do you it's you at the maternity kayo Syntocin on ma and yet my every mama konyre nyaka chwe yadhe no. Yeah. And because just lack of planning, the lack of priority ni gima ngado keto mbele ng'eny mogik ni what do I get to governor's mansion? What do I get to KMC's offices? What do I get? What do I need? Governor's gari. No, some very, very loop-sided. Priority, run healthcare. Do they know what they are doing? Ada ni mak mana paro ngi kanye nya Ramogi jong podwan tiere twako kinyi makawuono kod Dr. Dennis Miskela mabende en jalupa jagoro maduong' mano mar KMPDU ka bende watu wakutudore kod Chal mar thieth pacho kai podwan tiere twaka no kiolo ote magi kokale namba mar 3 Facebook kacha bende wantiere live ka chiel kod X or mana ote ka chiel kod penjo mora abro somo bang' yueyo mwaka ogesani kikidhi mabor. Ramogi juanga ngato ka ngato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara marokapu no chakre chon na fwenyo ni maigi mahero timo maigi meluetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore manyalo loko ngimani. Ntegi miluongo ni giving back to the community. Like iga moantien ya seponjo jiario no. Chenro mar poko pogore nya Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen kata tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo one
kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ni vizuri tukishirikiana, tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja tuajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajon kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo kinyi ma kawuono kama otwak otudore kod chal mar thieth. Antiere kae kod Dr. Dennis Miskela mabende en jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar lakteche mar KMPDU. Watwak otudore kod weche mag thieth kata chal mar thieth e pacho kae. Bende anyisi ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo moramora kokale yore waduto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Moko kuomu be naneno ka tudore kodwa kendo chwalonwa paro mopogore opogore kotudore kod thuon wach mabende watwak okinyi ma kawuono. Kwa nyalo mana somo ote makamago achiel kachiel, ote mabende wuoronwa okinyi ma kawuono. Gin ote mopogore opogore ka bende Davi wacho ni chudo ma Kenya ni piny to uchumi berach. Oko bet omenda bopa dipo ka ngimagi olokore. Mano kotudore kod wach jothieth madhi thietho e pinje maoko. Ote machielo Tom Mboya wacho no ya Rejoice my Tom student nurse kawuok Apondo Magina Ahero. Anyalo wacho ni sani thoth ji somo nursing mondo giyud escape route to countries abroad. Mano ote makare ahinya Tom Mboya. Ote machielo Rosi Nyateng wacho ni dawe okrom kendo yore thieth rochore kalure gi nok mar nurses. Gima kelo ma en ni Kenya ka gik moko ok dhie maber. Ok dhie maber karibu te kendo ngima tek sidang. Mano Rosi Nyateng kanyo. Ote machielo mabende joneno magwa podi oronwa ngisi ni nyalo tudri kodwa kokale yore waduto te mag tudo. Ka Rosi Nyateng kendo wacho kanyo ni ngima pek omiyo kiyudo kama ichulie maber kendo sama chon tidhi ma Kenya ka tek tweta. Mago ote mabende joneno magwa oronwa kokale yore waduto te mag tudruok. Ka bende Emma Nyakwara Kikuno mene wacho ni from Homa Bay daktari moro nawinjo ka riambo kotit ni yedhe kokel to ikelo matin to yedhe to gin daktache kata gin daktarigo ema gikawo uso kargi mag uso yedhe kendo kidhi e public hospital to inyisi ni idhi nyiewo yath e chemistry makama
karakuro ema gi supplies yath mag hospital. Kenya nigi corruption everywhere. Dr. Miskela bungiso kama na diera kosemano en miriambo. Kabende balozi Mako Ninga wacho ni Joy Siptende onge yath. Aneno ka an nyamonye. Mago ote mabende joneno waoronwa kokale yore waduto te mag tudo. Akini wachake wach yath kanyo. Jopinyi wak matamra gi nono ni ka gidhi hospital. Daktari ng'isi ni dhi nyiewo yath e chemist. To kara en chemist mar daktari en adier kose gena seyo miseyo go daktari. Ngene ka nino ka jopinyi wuoyo weche mag yedhe go to aelewa their frustrations. Ngene je midhi hospital. Okena ne dhia mone daktari gi wangi kama ridog ot. The complete chain ni kibuke ot midhi hospital mothiedhi. Onego mi ingetuo to mi yath kendo mi dog dala mi chang mi jake dog report ni chango. To system asani makidhiro ni na mbaka migo kodi. To kidaro pim laboratory okti yori oko ne pimri kidaro ko sitik moyiri tuo ni ko yathonge takidhi nyieo yath tipinyi to yath ni adhi nyiewe nade to kata NHF achulo ma faithfully ma every month out siling 500 to ni yath koro onge. So I understand frustration mag jopiny. To kopogore kata gi yath nitiere subtende moko makata kidhi ting'isi ni nyiewo nyaka sindan mida chuo go yath ang'o ma miyo magi timo. Ki mine modhi konyre dhi nyaka nyiewo gloves nyaka nini nyaka pamba because gigo onge supplies onge ineno kaka mega ne daktari wacho kata they are going to close the maternity because of such shortages but gimada hizo jopiny ni onge kama asayude report mora ni ng'ato odhi nyiewo yath gini yedhe mag sirikal ndika ni GOK not for sale onge kama ng'ato wacho ni yadh ni anyiewe chemist opposite Russia kata papo nditi maene yath mane ni jopiny kao for free kata cheaply not evidence for that mani jo siasa ko onge maber ni emotions kati magis fail jopiny kagise go PR gi lori mana ngisi lori makelo mana panadol chani to ku penyo questions ni ni joge makwalo yedhe gi to as a union onge na report masayude mbele na ka wuon ni daktari mama no maki nine kwalo yath mo maki okelo ywak mora mbele na so mago mana story but again maber ni yes you thieth mati hospital go oyaw chemist oko kanyo oyaw laboratory oko kanyo oyaw kata ultrasound oko kanyo why because ibeto hospital kai iyo pile ni yawa kelo machine mar scan minema konyre sandre okwanya go gi picha siyo just can't untiri kanyo lakini machine to onge ni kema machine oketre ni yawa kilo machine mar pimo remo full blood count jopiny thagre to onge mawinje wachini ko chiemo ne jopiny ka mondo kato ko biro papo nditi kacha tiyo reno de tim scanning Nairobi Kisumu odho nyong yath Kisumu in kara ya konjo piny waket chemist ni oko kai kata ultrasound kai maka to biro tagise ni kato waonge kode lakini ndi kacha ko ni we do this to help jopiny to japika ni by that ko wakose ni basi next time ni bo biro mozini kai to onge ka picha mora kai bigo picha Kisumu kidu kilo picha ni kawa song it is out of that helping Makara yellow point more I beg evidence. You know this hospital also managed by only board of management. Ma ginjo gwengo ma bete boards go. You Magalo pick anything ma get report near ni kaya you kill machine ni kaya to jogi moketo. You can't see that. Okay, I've never had that report. What I can tell you, opinion things are not very good. And blaming it okay Lola one manage thieth. You are blaming the wrong person. Because if today ndika kama natima kama chimbujo tu rumo ni wanya nika uono ni not admitting patients ni onge chimbujo tu ka onge chimbujo tu to kana mose bed admitted to the chamango you discharge them yes so that's why wachimagi yedhe nyaka koro penji local authorities gi from that chief ni gedi with the chemists go don't they're not getting secret chemists don't get opposite kanyo today they get stock ngini ile mo ni GOK to kama gedo ngamokwalo ya to timne atua maina na jakuma bedo punished appropriately kama ndire makosa ma ndire kuomo timne na mbadhi motimre let us not be afraid to wadhi report ka police ni yadhi nyeo ta nyeo kaja to ndike ni mar serikali itiro evidence ngani timo ikaoni atua because that's also very bad atoka podwa ntire to akutudore kod chal mar thieth e pacho kae Dr. Miskela sani wang'eyo ni wantiere kod osuptende mopogore kondo piny maru
sirikal gero subtende mopogore opogore pacho kae. Penjo en ni subtende ma bende wantiere gode pacho kae bende gintiere kod rang'iny mar timo bero kiwango maromo nade, nikech oyudo ni e Kenya kae nitiere kata jotelo moko masani ka gidwaro thieth kata ka gidwaro bero moko pod iwuok e pacho ka dhi manyo thieth e pinje maoko. Osuptende magwa ma pacho kae wanyalo kuon adi manyalo timo some major surgeries e pacho kae ma jatuo nyalo dhi kata Kenyatta kata titimo ne bero ma oko haw thieth e pinje maoko. Ng'eni weche mag specialized thieth mong'ith mamalo care. Kenya kae wan gi very good joma olony e tijino. Top surgeons kata ki wuotho oko ka ran piny moro ni North Carolina osiepna moro mane tiyo ga mana Homa Bay odhi osomo mana cancers mag remogi kendo timo program maber e weche mag sickle cell Homa Bay County, but he had to move away yedhe mag sickle cell ne onge machines no wacho ni to ne ok kelgi and he moved. So jomong'eyo nigi lony no to ntiere. Challenge mabiro sani ni en equipment onge moromo. Workforce juma kida timo kara surgery the most easy one bero ma mi mada konyre daktari ntiere grasa ariyo makonye gima mioro gingamo chune kiro yath mar pain. They have 5 people supporting one doctor. To shortage no you can't do those specialized care. Number 2, what is the government by building get hospital mang'eny they don't make sense. Kinyo Kalua wagi Russia kende as a major hospital kanyo. Biane Kiambu region. Wangi Kiambu level 4. Wangi Thika. Yekabo chao gende giga tutu gorofa moro kendo. They are only 30 minutes away from Kenyatta Kai. Sani Othaya Oger Ginyeri. See that Kerugoya Oger Gima Omega Israel Manien. This is even the concentration of these facilities. We have challenged the government here. Kigero Israel like Kenyatta ni. Tigero Moi Eldoret. Tiloso Moro Nakuru, Tiloso Moro Mombasa, Tiloso Moro Kisumu. Like 10 former provincial also was Machonka. Imedo 2 more. Ikao Upper Eastern, Giloa Eastern. North Rift, South Rift. When they get 10, actually, the Magi Kodema or like Kenyatta. Maja 2 more and more, kick Saniki 2 to Kenyatta Miori. Actually, this Western region, Iniboru, Jaramogi. So they all become parastatals. Sani Kenyatta now 21 billion from the exchequer. Mano Mugio Patamagi, you know, Choko Septal. Almost 30 billion. Magan Golf Hospital. Moi, Eldoret, no, 15 billion. They been go to la unika Kisumu was governor Nyongo. Monoka Kisumu God work in the national government. Monoka billions bene Kisumu 10 billion giran their healthcare. Mombasa shall be surrender that facility to give you the same exchequer. So that the accountants don't get him which Magnam Renwagi to get him which Mag dispensary, which Mag health center. Could you be level 4 Kamako Bedo specialized care matini? Katiba choni health is a shared function. Health is not a kind evolved. Every share. Could give pogani a level 1 to 3 like education. Those I know governance so much ECD. And they done a good job. They have gindiko you point. Gigero ECD is Monday. Sema bayo could go. Kero. To imagine how governor. Imi monotri watch Mag University. Ni mudo higher professors gilaja. Would they not succeed? Managi monotri Mag healthcare. Omi governors specialized care. Yet they know nothing about it. That's the truth. I'm sorry to say that. Get him which mag minyo supplements, people pressure, health education, they'll be very good. Give up to basic health center. The other day, I get tomorrow one conference, more mag cancer. So what you again? You 2 billion thieth, moleo, give you subject moleo. But the association mag you 2 mag cancer, actually. Hospital wadi on time. To get the on time actually ni maybe no remosa moko winjore kata no discharge mona masa moko winjore. To get the hospital things in ni mama na infection ni need antibiotics. And then antibiotics when you chimo kibiro ni for any cancer any stage more than bell. Simply because there's nothing manually referral policy ni from level 3 to level 4. Who sees who? You guys in level 4 medical officer seneni more than my although the gynecologist. Could you put level 5? Could gynecologist so get a kid intern because there's no policy you really move from
community to dispensary center all the way makota amreko wacha niko finally we were all ready for super specialized care maybe Kenyatta. You know, but as of now things are not happening like that because you are not even classified those facilities properly. Money gap money weche mag surgeries go. So what very basic surgeries bero mago ma konyre ngat matindo tur mo echomo mana matindo tindo gi lakini technical kapodi yo inyalo chano hospital mane pacho kai mapo no nitere kod nyalo kata equipment tech achel kod lakteche mar timo a very major surgery mopogore kod moko matindo tindo apart from Kenyatta gi Moi okane kikara nyiro nano ka jaduong na baba na ndi very very simple surgery kaluwa ka just a very simple surgery ni machine mimi we are that drilling Nyonge masani kuna pango mana kilo jaduong na Kenyatta mondo chak pangla hili kia 1-2 months eko yudi to machine kana kodhi onyewe cannot cost more than $1 million shillings to kose nyewe to bro konyo kumtulo yes malach keno kose nyewe to usithidite chulo ma odwokri kato her life a county kenyo githidhi yogi for free. So apart from Moi ma Eldoret ni gima Kenyatta kai I'm afraid ni sanipo weche mag thieth kedaro thieth mochomre kabisa ko kibiro waya mono jakelo mane rubi kama no timna very simple surgery mag joma minegi ni usiwuotha ko chata kaludo nothing is happening ko dogo biro kajara ko no panga ni timo ne surgery next month. Yeah, it's so frustrating na sasa majaji ko to dala to siwagi go nini ni wasiwuotho ka wase tagre ni ko wauda biro Nairobi to ni kuja to ndiri gama na kene yoro negi pesa ma imiogi 415 billion every attack tangu devolution chakre. Most counties have received almost 20 billion total. Kipenjo yo kata Kisumu county ni pesa most in the last 10 years of devolution. What can you show for this? Kapenjo kata luwa. Okay, kata billion and trillion magise yodo. Mano counties 10. To alaji ko target just one county. Atiel. Ni Migori pesa most yodo treasure devolution chakre. Just one thing. Ogwa kata gima mgenye. Kika kai hospital marasha. Ena narasha machoncha. No bina floor moro. Gikiwa no bagi wiye kacha. Nothing else. What have they done? Which major project? Karen kaka mega. Operator building a very big facility, but they were without after pumping almost like 3 billion into it. To bende ka to bedo ni ji how thieth kuonde mopogore nitiere pesa ma bende wuok e sirkal mamalo mar mondo mi osir counties osuptende mantiere counties. Osuptende mantiere counties onego be ni ponono loso pesa margi e yo machalo nade mar mondo mi ponono kik gitege ahinya pesa mawuok e sirkal mamalo nikech waseno ka governors bende kinde mathoth gi ywak ni sirkal mamalo ema odeko chwalo no omenda mane momiyo ponono lakteche pok ochuli ponono yedhe onge osuptende ponono machine makamae podongo hospital makama osuptende wange onego be ni ponono jiwore nade mondo gichok omenda makare manyalo konyogi e achiel ariyo adek moko. Yeah, gini hospital wage sijamai dia hospital kitu registration chilo silingi 200 mano en revenue sami dia laboratory miti gigo kutimga nono yeah mago revenue finally kido ya thumo chuni en revenue en pesa ma employees my tree facility no ino ke chulgi county chulo nigi mon pesa mu generate ni is just buying back the drugs. So easy the facility improvement fund and so simple ni pesa mu loso yekaini you can ukelu Panadol gisling ariyo to use sling a dick or you do pesa ucha get profit. What is so hard just buying another Panadol pesa no? Why should we go say where pesa ni it tika when the governor to call something else ma okay related to healthcare mano keleni. You know, we tell them just allow the facilities mondo get invest back. Hospital magwe gi lots of profit because of they plow back pesa ma ngato ko timne surgery mi ko biro mo konyre ma itio ilo linda mamodo ko 17,000 to watching e wati monagi 15,000 ko mamani wangi 2,000 on top ikopa tu inyo go gloves magu kendo gi yedhe maido ago and you can even end up having so many ma board ma hospital no ndiko kata na dakteche gi nurses donc skunde gidonte jupuji mag bioji madong igolo chango pesa ma chundiki igolo ka shortage. Why can hospitals bende be allowed to do the same? My dakteche mani members gamar egin medisup maran facilities and more than willing to do that. Mingi sini in kiloso ka 2 million every month mi choko tibe je panka ko chini ma order ni go chief jo tuo ma order replace go yedhe wa no rumo ma you can even directly order drugs to KEMSA
Ini mani wan gi osiptende 200 piny kata 300 to untie kila mtu nigi account ni. Mine is why it mana technology ni you want a refill of 1000 paracetamol, you want a refill mar amoxicillin marom kama ineno ma okikete middleman mako keto pesa county bende gi tenda gi magina ni agenda gi magina ni wan kare makelo yedhe. So it's a whole mix mako golo that interest masani chadwa mogi okay that interest maro halama everybody mani kaja gio ya kampuni ma Miwani mnatenda mar kelo normal saline. Oh, wewe hapo kikianga nada tenda mar kilo gloves county. Ina tenda. Mandala mko ni watu mo strike wani lipa kama tenda. Kujofanya ni penyi Kenya kai ni the only thing ma ichulo on time and tenders kende. It's very frustrating. Matende ni weche mamoko kaka thieth oko mimaino kaka dwarore. To hie onego beni kinde mabende kata jatuo ma odwa dhi manyo thieth. Onego beni ponono wuotho ndam maromo nade mar mondo mi oyud thieth makare. To bende king'iyo kata kigoyo darubine piny Kenya kae. Bende subtende nitiere machiegni kod jopiny ma ginyalo yudo kony makare mok gi haw thieth mabor. Yeah, weche mag thieth nitiere some delay kata leo moko makelo tho. Leo moko ngani ka jatuo bet matuo to okwa mondo dhi hospital on time. Mano the first delay. Delay ma ka jatuo samwani ko dhi hospital. Odo wuotho maromo nade mo chopo hospital mo yude thieth no. Mano delay mar ariyo. Delay ma de ni ko chopo hospital no. How long does it take mondo daktari onene mangi tuo machiedhe? Ineno. So gidino delay ko jago mar jatuo ni sani ko jopiny are enlightened. Ni kino problem ila ni kata ila ni to idhi hospital. So there are most likely have been sorted out through health education and social media and awareness gisomo majusomo sanini. Mine sanidi timunya clinic kage mine ma expected ma pek. So what's the problem? We have almost 80% antenatal clinic attendance. Ko delay makelo problem and ni ka say because ka not the hospital. Initially infrastructure was a problem ni barabara ni onge sani pengi piki maintain distance has been cut short. Ni ibo chikirie piki to rigi ko hospital. Yes, we can discuss ni maybe poverty gidhier nyaluta bido fair medical hospital no, but mano bede is somehow sorted out. The biggest delay ko mani ke chopo hospital ni to ni mondo ni daktari na Chal obet outpatient kaja casualty kine ne nyimo chup kumi kane ni ngama kana pressure no ingero stroke. Number 2, ko se biru chopo mo donje office no. Mondo nge ori mitim test go giyoga ye kama digi tim giyoko expensive yonge pesa. Kage yod ma yudu tuo ma jak thiedhi. Ko delay ma hospital now is the biggest delay. Yeah, makoro inye jopiny. And then wacho cannot be sorted by hiring na make the casualty get 4 doctors ko be riti. Ma onge gimirito. Laboratory matuma ko se wuyo ko ndogizinia go the room to upim sukachi pi malaria kitiko nitizini mama ini ni typhoid the chemist kaja chemist odiath kaja next room 5 ikaw ya the zero system your drugs are ready do after 1 week is anything millionade system atiyo kidugo after 1 week ni pukanyo bed tizini makoro ingo sani we were already go 30 minutes CT scan the next level of hospital. That's what it's a very simple system. Na kaji nigi chuny mar konyo jopiny. To nyalo to gimomiyo sometimes I don't think ni jogi nigi intention mar konyo jopiny ni public care system uthira intentionally mondo ji odhi private. Kiki kaka weche mag somo no thir ma ji dhi mana academy. Weche mag public transport ube uthira ma kono chunya kinyo na ngwachi more miringo town kai. Water and sanitation nigi thiro masani ko kito dispenser odigi pi minyione to ni fridge okkel pi maler mangato nyalo kere chlorine pi nyalo tamo kendo ji twak marwa ko tudore kod wach mabende nudwaro ni onywandu e twak mabende dhi mbele Bomas ada nasoma ne ote moko mabende no ka joneno magwa urunwa ko kale Facebook kacha kama bende wantere live okinyi makawuono Nyango Otieno Junior wacho ni lakteche ni kare sani lakteche mang'eny pok ondiki to counties wa nigi lakteche manok mok nyalo romo jotuo pesa michulo to tin chuno ni nyaka gidhi osuptende gi mag ji giwegi sama itemo tiyo professionally bende irado kod threats mek weg county kanyisi ni county margi yet ni en ng'ama ithiedho min gi ka bende wacho ni magi joma konyowa sama imoko mangima obagi
onego migi luor after president. Ote machielo kinyalo mana ketno ote moro mabende pod wuoronwa kokalo e Facebook kacha kama wantiere live. Cynthia Haniz Zincheko wacho ni lakteche gi be negitiyo gi chak tok tiyo gi marijuana kose nonego gikela mandgi kawacho kanyo ni wawinji kaka gidwaro kony ka bende ote makamane wacho ni koka gidwaro twak ei joka. Mago ote mabende no ka joneno magwa oronwa kanyo kokale Facebook kacha. Ote machielo mabende aneno ka wuoronwa kae en Philip Chianda wacho ni pachgi manade gin ka gin jo siasa kara gima timora kata kamano pod aneno ka pod yorunwa ote mopogore kanyo. Aneno kanyo ka Evans Matthew Oliver wacho ni twak nonego ket achiel kuma tende lakteche jopuonj polise jotelo mar weche mag industry kachiel kod development bende iketo e twak makamago. Ote aneno ka wuore mopogore kae. Kata kamano Geko Alfred bende wacho ni doctors should relax and let the bipartisan talks continue. Ka bende mago ote mabende wuoronwa achiel kachiel kama bende wantiere live okinyi makawuono. Wach mar nyuando wetewa kapo nono ni okomul wach lakteche e twak mabende dhi mbele Bomas of Kenya. Ang'o manyalo timore? Ng'eni jopiny Kenya kanya koro herre gi wegi mon ka gihero jo siasa. Pinyo ka wahero jo siasa mon ka wahero gi wegi. Maseje makoro ochoponi koro ji do discuss issues. Ng'eni national dialogue e gintie weche mane chando jopiny. Tuditi weche mane chando jo siasa. Yeah? Jo siasa ni dwang'eyo ni loch gi notimore nade, sava notimore nade, mano ni sawa, mano haki gi. Mudavadi dali mondo ofisi cha mondo kete katiba vizuri, it's okay. They have their rights. But dialogue when I wish your pay to kete mbele. Yeah? What unions come with thieth ni sije mu discuss marja siasa ni bende discuss mag jo piny bende. Mondo kata ko tiyo ni ya wakam give this 10 points. Political issues maodil mag jo siasa abich gi waloso kama to abich mo bino afanya ni mai chando jo piny bende waloso kama mondo jo piny bogeni their issues bende tago jo tendgi. Okay, just me only jo siasa weche gi tago iji. As a union actually come 12th of September. Ko kwa neno willingness of addressing kada kwa neno chuny mar loso weche gi weche e dialogue kai. Wapo wacha watu mwana maandamano wa very peaceful. Wapo ni okupiga watia gas. Wapo wuto waje ngisi ginia. Ni waolo gine ka jo piny thagre. To wapo ni jo piny bro join maandamano ni ngeji mai to watu bone jo piny. Kuma kwa timu maro wegi. So macha ando jo piny ma Ramogi chuny mawan. Adoni wa TikTok mar okinyi makawuono wach ni mogik otudore kod chal mar thieth e pachoka hinya to higni 10 koro nyaka sirikal mar loch gwenge ne chak tiyo ayanga e pachoka to kapo nono ni okao kang mar duoko sekta mar thieth e sirikal mamalo bende en gino manyalore kosen koko mugo ya goya kata gino muchola chola ten wach mok nyalre. Wach ni mondo giduoke as such. Oyo ni healthcare in a shared function. Kikwene county. Yes, county kikwene tingte. Gitim maybe level 1 nyaka level 3 mayot ting mayot wamigi mayot no nyamrero agirika wamigi gitim to kuro ma curative expensive ma ni resource intensive man daro pesa mang'eny ni national government oting mane watemo suggest number 2 watemo suggest ni simo wacho weche ilagi kik governor this discussion also the mbele for some time to governor sema thiru ga wachni sasa mo wachni what share these functions properly. Githiro ni who do for the devolution because intika give benefit of this confusion. So Jimmy omi budget actually ndiko gida Jimmy are. To in real sense you only have 100 for them, but 100 goes to doctors. So can you search it body go to Nairobi. Ko ja Nairobi kai me 200 salary for 200 doctors. You on the ground you get doctors me achel can modo goes to doctors. Kanya majichieme. Mario eni seji makoro employment ni makoro ngato wanyo kanya want to hire 5 doctors to job board gathi wachini ni kile tije county wakati yakimima 400,000 report mwango office wa complaints upon complaints ani ko boards mag counties duaro 7,700 ka ngano ndikira clarity so the guy ndijo ma benefit from this confusion kizo gini why can't hospitals
order for the drugs from cancer directly based on gidwaro gitaro kinyato ndike tenda mamotimo mag yedhegi mobo chieme so inana weche mag kujipenda corruption gi mibadhi mok kony wane rem ma jopiny winjo kaka josiasa ka jotelo mondo wadogo chien watim kaka conference we will propose watim kaka national health conference mondo wacha jotuo wach make gitemana modho chunygi wawinji dakteche wach make gitemana modho chunygi jopiny winji governor go wach margi then we come up with an agreement ni ka jopiny wakni dakteche gi maybe ok maber how do we fix it. If this doctor is complaining governance will treat my bed, how do we fix it? That we all fall sick at one time. Healthcare is the one thing majite arashwani bote mogini either nyakibedi matu epinka mitho karibu ido accident mitho thono egi mondiki titi mumani modo itho enindo out of old age not because ni gaps moko no wuoke ni system failed you. To kaka lakteche bende nitiere useriworu makare makoro wuoyo gi duol achiel ma yes udwaro ni iwacho kanyo maber ni level 1 nyaka 3 ber kiwe county to moko go oter e sirikal mamalo kosepon no pogruok moro nitie bene mpaka mwasego kada document kada memorandum gintiere read no say no submit the first time le yo BBI and ka jo dialogue ibulungo no adwa submit we are more than willing mondo some of this is we then trenched the dialogue say no do submit dwaro maro waseketo demand wa hope ni kazi magiloso schedule gi that technical team gibo slot wa ina ye kanyo ndo bende wechewa machando jopiny gichuji mag thieth even a doctor falls sick everybody falls sick because mag thieth gi bende megi keta kaja a top agenda mrodo alose 1 2 3 monyalo mio in the long run you need evolution no move from this point to this point in healthcare. Yero kama na inya Dr. Dennis Miskela kom kauthulo Mario Kinyi makawuni chope studio marwa obed kod twaka inya kotudore kod weche mag thieth. Serikal mapacho ka ageno ni biro keto maino margi eneno ni sekta mar thieth obedo makare inya to gisani mawantiere kod higni 10 mar loch gwenge nyaka sani japinyo konego beni yudo pek moramora ikini mabende odhi e kar thieth kacha mar mondo mi oyud service moramora mar thieth berni ka jatuo dhi osuptal to yud lakteche mantiere kacha oyud nurses manyalo konye e yo makare kinde duto iwacho ni lakteche thiedho to Nyasaye machango ng'ato kata kamano lakteche go kinde magi thietho gidwaro lwasi makare mar mondo mi gitie yo maber onego beni chulo gi osara makare to bendi chiwo negi gigo duto magidwaro e thieth nyakora muge jong ote ioro mathoth ahinya kata kamano ote duto kwanyal somo e twak mar okinyi makawuono sa emo mayo wawangwa okinyi makawuono gikanye machopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar rupiny okinyi makawuono wakaw mana yoyo madundo tok yoyo marwa chenro mabiro tok mae en orako kik idhi mabor.